chieng'. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okono dhi loso romo kod jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay kendo lalore matut e weche mag manyo kwe kod winjruok e kaunti no. Mbadi no omedo ni gibiro go mbaka kod jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo mondo mi gibed kod twak e kindgi kod jotelo moyier mawuok e kaunti no kama oting'o gavana gi jood bura kaka yor tieko ywaruok makelo tulo e kaunti no. Koro dwa bedo mang'eny Homa Bay, jotelo koro dwa chalo ka gima bare wach ma ok ane ni ber ahinya. Nyo wachako maber kabisa, nyo wan gi riwruok motegno, to inwang'o ni nitiere suku mang'eny, kun mang'eny minwang'o ni kichako siasa moro amora kata yiero mag party, ng'ato wuok kamoro to dhi gi beti to beto bad ng'ato malwar piny. Ji betore gi bete, jomoko betore ma inongo otieno ni kia ng'ato yud ko obet gi beti onegi samoro yudo me puothe. Ok en gima ni kare. Koro abro temo mondo mi jowagi aluong gi kata next week or the other week mondo wabed kanyakla. Pod wanyalo weyo matin mondo mirima manyo nitie e wach owadwa ma nyol owito ngimane mondo dok piny matin.